Machiegni janeno marwa chenro ma juma ni kaka wuono antie got Koyembe. Adwa dhi romo gi japur man gi lony korka pith mar rabuon miluongo ni Barak Ochiam. Odhi nyiso wa ber ma en owuon oseyudo chakre ochak donje pith mar rabuon. To gin ang'o ma in kaka japur kata ng'ano ma bende diher no donje pith mar rabuon onengo ing'e kapok idonje pith mar rabuon ni. Kaka pile yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar juma ni luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Okwe. Hey. Ber. Ber ahinya. Dhi nade? Adhi maber. Aneno kidiche puodho. Ai, lima mni puodho. Ang'o motimore? Donge adwa neno gima in be kawuono in godo e puothi kae. Erokamano. Inyalo nyiso jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga na iluonga ni Barak Ochiam Obari. Ajapur mar rabuon. Awuodo gweng'ni ka iluongo ni got Koyembe village. Murng'ia sub location. South East Alego location. Karemo division. Ajasia county. En ang'o mano mijing'o kata motivation kata mi gombo mar donje pith mar rabuon kata puro rabuon? Pur mar rabuon ni gumi adonje kane pok adonje na puro oduma. Oduma kane apuri puodho machal mara makota ne kani to nanwang'o mana depe ariyo kende. So kane adhi limo osiepena mamoko mane puro rabuon South Nyanza to nanwang'o ka puro rabuon ne berna. Kaduogo to adonjo puro rabuon higa mar 2018. Koro rabuon dano kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Mama noywaya kabisa mo apuro rabuon. Koro miyo ayuti rabuonda ni omiya chiemo kaka asetini da chiemo maber nyikwayo bende anyalo puonjo e skul nikech rabuon. Ka ng'ato diher donje pur mar rabuon gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako? Kapok idonjo pur mar rabuon nyaka ing'e ni rabuon en gima nigi chiro tiari. Chiche nwang'ore kendo ok olewo. Pur mar rabuon bende ok okaw yien mang'eny chemicals migoyone. Mamomiyo dwa berie moloyo kothe mamoko. Pur mar rabuon be kipure to samore omemni puodho. Johala omemni puothe kama ipureni kapok itire kada wan kod cooperative society. To matindo ko samoro inyalo mana kada po ka joma dware puodho nitie ma in mitamre kech wani cooperative. Koro ber en gi chiche. In iwuon puodho kuma wantiere ni. Akia ni rabuon nigi kidienje adi to in iwuon ipidho mage tang'o omiyo ni yiero mipidho ni? Rabuon kod kidienje mopogore kabisa. Wan kod mag agriculture gi kaka an sana pidho miluongo ni nyamnekra. En type ma ber kabisa keche kada value addition watimo ne. Inyalo ruwo kode, inyalo tedo kode chapat, inyalo loso mandas, inyalo loso ochamo mang'eny mokonyowa go rabuon ma pidho ni. An gi nyamnekra, an kon Ken Spot 1 kacha, an kod momuelo kucha iluongo no kabode. Koro an kod types adek mapidho. Erokamano. To rabuon kawo kinde marom nade puodho? Rabuon kawo kinde matin kabisa. Kong'eny to dweche adek. To ka pok ochopo dweche adek to nonko oseikore kech samo chiek to nyono ka gigulo oko. Koro nyisi no oikore. Ka ndalo ka koth ng'eny to onyalo kawo ndalo matin ndalo dweche adek. To rabuon timo maber e lowo machal nade? Rabuon lopewa gi tiching rabuon to maber. Dwarore kaka iloso lopino. Kipure nyaka ipur rabuon michung lowo obed mayom. Ok ipura tipidho rabuon e lowo mapok ichungo iye mobedo mayom. Iloso lowo miduogie michung iye mobedo mayom. Koro ka rabuon ka lowo yom to kada konyak to ok otuomre go konde. Onyak maber maraund malombo wang' johala. Omiyo nyaka ichungne lowo. Inyalo terowa okenge kata process mabende ng'ato bedo katimo kamaka bang'e oyud rabuon maber? Rabuon nitie okange mokale matin kabisa. Mokwongo ni kisepuro kar rabuon miloso kar rabuon tidwaro kodhi maber ma owinjore monego ipidh e puothino. Kodhi be nitie mana mipidho ok en ni ikawo rabuon tipidho. Wan kod kodhi mabeyo mipidho mabe wanyiewo kuom joma loso kothe mag rabuon. Kiseloso puodhi mi iloso maber mipidho rabuon
to nyaka ido rabuon. Rabuon kipur diche tiweyo. Idoyo. Mine ni do rabuon igolo buya te. Bang' doyo, titimo gimno hand weeding. Ipudho buya kaka ipono ka kisedo ito no ka buya moko twie. Kaka sana no ka buya motwi kabelani. Magi kuri pudho gi lweti. Ipudho gi lweti mondo obed maler kaka ro maler. To idoyo kuom kinde marom nade? Bang' wige 2 ido rabuon. Ipitho titieko wige 2 tido rabuon. Kapo tiende ne komako piny manyalo kethe. Kech kiwe bokadho wige 2 to tiende koro mako lo ochako riembo. Koro bang' wige 2 ki apitho ido rabuon. Erokamano. To nikech in kaka japur, diher ni sama igolo rabuon e puodho kata sama ikayo tiyudo ka rabuondi long'o kendo ber kabisa. Gin ang'o ma in iwuon itimo e puothi kae kama ka bang'e ka ndaloni ochopo mar golo rabuon e puodho tiyudo ka rabuon ni ber kendo inya uso e chiro maber? Rabuon ka mondo obed maber ma iteri puodho to lombo wang', en gima koro pachi nitie ka minwang'e ohandi. Nyaka riti madhok ma jirani donjie. Kaka rabuon thurwa ka nitie jomoko ma nyalo kata kwalo rabuon otieno. Nyaka make sure ni security min go ber rito rabuondi ma kata ok kwal ma go chuny japur. Kech kidinwa ka deng'o chame to chuny japur nyosore. To chutho rabuon ober weche mang'eny ongego. Chemical mang'eny ongego. Kendo kipidhe tinyalo nwang'o kata kachiel dwe bedo marach, ite bedo matong gweno. To mane mipudho oko mondo kik oland tuono mamoko. Mostly kwahero go yien rabuon. Imomiyo ber makada jogo ma dugu tuoche chame achama kech chemicals mang'eny ok odonje. E puodho kuma wantiere ni kaka bende in iwuon itiyo gi fertilizer? Fertilizer kwa to tiga ahinya rabuon. Rabuon kisechungo lope mokoth kaka manotin ndalo ma koth chwe. Waonge gi wach mar irrigation kech puodho kwa chopo irrigation. To kipidhe ndalo ma koth nitieno to nyak moloyo kada ipidhe go manyiwa. Kendo kar manyiwa nye be kikete to yienya. Ok onyag maber. Koro rabuon ok odwa manyiwa mang'eny. Be inyalo wacho ni chiro mar rabuon ber alwora kuma wantie ni koso? Chich rabuon ng'eny kabisa kendo ber kabisa. Machon kane pok wadonjo cooperative to ne jo ohala biro kawe puodho. To koro bing ne wadonjo cooperative. Koro nyaka waus through cooperative. Wating'o gi to watere ka cooperative to koro iuso gi kod jo cooperative. To chon ne ka ipuodho ka. Be kata sani gichanda kabisa. Ma wabere kada kama tindi kuri sero kalo to penya jaduo ki usna rabuon. Diko gisebiro. To koro bitibo makowa mogo wapingo. Wauso through cooperative. Mabe wanwang'o ohala kabisa. Mwane ne gi bichon dine wayuto molo kaka ne wauso ga machon mano molcha. To nikech iwacho ni bang'e un tinde utero mwandu kata chiemo kata rabuon e cooperative. Bende nyanyiso kata nyanyiso jopiny ni samitero gi ka cooperative kon. Ere kaka gin giwegi gichulo. Gikawo gipimo kilo koso gipimo gunia. Cooperative kwa tire rabuon to nitie stages magikete. Nitie koro gikete maber ahinya kata madongo ahinya ma medium. Koro giporo pimo gi kilo. En koro kilo matiyo ma aparo nitie kaka jatenda moro chumo biro wacho ni mang'eny wach ma kind rabuon. Jatenda mo baneno ka en yo biro. To ne samoro ng'ato osebedo ka gombo pidho rabuon kata nochako pidho rabuon aeto bang'e odhi oyudo midhiero mopogore mochako wacho ni oyo ok thoe we agone break. Inyalo jiwo ng'ato aina ni nang'o? Ng'ama osepuro rabuon madam to dak we rabuon midhiero make. Rabuon gi maber ma ng'ama odonje ok nyal weyo. Inyalo we puro nyanya tiduogi rabuon. To ng'ama osepuro rabuon kasepure ni madam dawe ok yot. Kech ohande ng'eny to ochiwo tich mayot. To otiyo ndalo matin e puodho iloke pesa. Chambe ni modong' be nyithindo chamo. Potegi be magini anan gi diek mag red. Potegi bende ok nyal wito diek chamo. Koro wanwang'o ohala mang'eny rabuon mang'o modonje ok nyal wuondi inyalo weye. Ng'eny ji madonjo. To maweye to pok awinjo nyaka chak puro rabuon from 2018 nyaka sani. Joma donje mang'eny. Ne watindo sani mang'eny kabisa ma jopur rabuon. Ng'ato kochamo rabuon to ber mage ma bende rabuon konyo e dend dhano? Rabuon gi weche mang'eny kabisa mabergo. Kata joma nigi tuo mag sukari gi. Gilimo akani tuo na ma sukari ni ok dwa gik ma starch ang'ogi to rabuon to gichamo. Nyiso kida tuoche moko nitie madwam na rabuon. Anyalo wacho ne jopur moko mag pur rabuon mondo gijon rabuon ber yore mang'eny. Ber abira kada nyithindo anapidho kiye. Mane owite notho weyago. Rabuon ni makonyowa. Wagimadho go chayo kinyi. Ka giduogo kada saa 4 wachiegni gi skul ka gichamo rabuon
Koro miya ting' mayot ka ndalo magoro rotek to nyithinda chiemo turo rabuon. Ne ng'at ma samoro diher nomanyi bang'e koseneno chenro ni to odwa opidh kata rabuon. Donge nyalo konyowa gi namba ma bende en owuon onya yudo kitiyo gi kamera wan? Namba na en 07 2 3 9 Inyalo nuo kendo 07 23 33 924. Kude kabeja ruma gini mara bono me dom kusongo. Aye. Ero kamano. To Mr. Barak. Daher ni nyisa ni to e puodho kae in kendi ma bende ipuro ga rabuon kosen gi jogo ma bende. Wang'eny sana. Ko juma mini ng'eny maloyo wa. To kata kama mantie ni wang japur ma ko bedo ma po teko ne ng'eny man kanto kura bedo kaga mategno matin. Nitie japur pod bende chumbukisi maber pur kabisa. Wan kode machiegni. Ma anyalo luonge mondo bende winjie dhoge. Iluonga ni Alex Okula, an achiel kuom jopur rabuon. Mama asetimo gini eri kochakore higa mar 2018, pod wadhi kode mbele. Rabuon ok dwar tich mang'eny. En spacing mare tuta kigo kisepuro puodho. Puodho ber mondo mi pur diere ma pod chieng' nitiere. Bas ka koth moro biro matin, tichaki yoro puodho nieri mondo mi kik tombni bedie. Kiseyore eka koki kawo thuolo mar koro biro goyo tuta midwa pidhe rabuon. Ma e kind tuta gi tuta en mita 1. To e mita 1 miloso no ok ikete maduong'. Ikete moromo. Kiseyudo kodhi maler tidhi ng'olo kodhi go eko sentimita 30 kata maromo gi lwedo kama. Inyalo pime lweti kama. Kiseyudogi to e tuta ka tuta nitie kaka ipidhogi. Wawuondre ni mae kodhi madwa pidho. Koro ka waseloso tuta kama. Waseloso tuta kama, ta abiro chuoye lo magi kamoro kae ma odonjo te. Abiro chaka kawo kodhi moro kando gika kendo machielo abiro keto. Ok abi keto gi ariyo, lainde ariyo tuta achiel. Abiro liadhia gi lain achiel e tuta achiel matieki e spacing no ero. Mano biro miyo nyak mar rabuon bedo maber moloyo kidhigogi. Kamano. Rowere ma bende iluongo nying gi sama gibiro magikonyo kor katich. Sanie kaka piny osebedo ni tekni. Inyange kona ni kobiro duchieng' achiel mokonyi e puodho. Inyalo bedo ni miye pesa gi kaka sani ngima ong'awore ni. Wawach ni kaka puodho matin mar Barak ni kogoe kech ma ng'at achiel kende ohingo. Kosetime to wadhi miya siling 250. Mano kuom go yath kende. In janeno marwa kamoro mibede kata kuma iniwuon sani intie. Ageno ni iseyudo puonj 2-3 ma bende inyakawo to bang'e bro konyi. We akaw thuolo mar dhi e break kata rusa machuok aeto bang'e waduogo. An nyaka chope duon doho kawuone wang' sa. Nyaka tim gimoro amora kare Sarabjit. For KPLC tokens, Bela charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Mora ma an adhi yueye e kamondo Sarabjit singil no yudu kuma mare.
Kajwang' machiegni kendo e kidieny mar ariyo kaka wuono wadwa wuoyo kendo wasebedo kwa wuoyo e pith kata pur mar rabuon. Dong'e ni rabuon en chiemo mamit mabende thothne dewa emane puonjo wachamo in sama ni dongo. Donge ni limo dani to dani kane tedo dong nochwako ni enyo to chako chwako rabuon to chako loso ni kendo mariewa. Omiyo ageno ni abe achaka paro ni weche ni mabende isebedo kitimo ndalo manene. Pod wane chenro machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Ma, ber ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Aneno kinyagri e puodho kabisa. Kamano. Mano kare. Donge dinyis jopiny nyingi gimitimo to maneno be ka iting'o rabuon e lweti ang'o madhi mbele kawuono? Bas nyinga en Millicent Atieno Karo. Ane got Kaembe village ma e gweng'wa kama wapure rabuon. Kendo rabuon ema anie lweta sani. In kaka japur mar rabuon, akia ni isebedo kipuro rabuon kuom kinde marom nade? Asebedo kapuro rabuon sani koro higni 20. Higni 20? Yes. Mano nyiso ni sani chamo experience. Achamo. Gin ber mage ma in iwuon kaka japur ma bende nigi lony kuom higni mang'eny gi iseneno chakre chak donjo e pur mar rabuon? Ber maseneno kapidho rabuon, chon ne wapidho oduma to oduma samoro tho, oduma samoro hayongo nego. Koro kane waneno ka ne tek to wacho ni watim nang'o to waduogi rabuon. Kaluwore kodu semina gi waduogi rabuon. Koro wasebedo kwa puro rabuon, ma rabuon ni mine masani ohero merry-go round. Rabuon nyalo mi chopi merry-go round mapiyo piyo. To sama iyudo merry-go round to nyithindi koro mana skul. Rabuon miyo ichulo skul fees yo maber. Nikech muda mokawo bende chiek. Kawuono ka ng'ase choko guonde na gi baneno koromo. Moro machopi cooperative to wan cooperative e mwadhi. Moko donge dita mipimo. Moko itimo interview tibuonja. Iwinjo kaka mamo nyiso wach. Ber ma en owuon oseneno kuom kinde mar higni 20. To kawuono adwa nanyisi ni rabuon, achiel kuom gigo ma bende rabuon kele dend dhano en gi vitamin A. Vitamin A konyo teko mar dhano bende. To sami chamo rabuon iwinjo ka in gi teko mopogore kabisa. Mar ariyo kichamo rabuon bende loso nyaka del, ne jogo mohero gige dusruok. Ang'amo ni chama rabuon tichikri goyo tir. Tuoche ma bende nitie kae aina mag kansa rabuon bende geng'o. Ne jok ma bende ok ohero tiyo gi sukari inya tiyo gi rabuon nikech en bende en gi sukari to en gi chumbi e iye. Donge tadwa nyisi ni magira. Akia ka bung'e wach magira diere jokama. Nitie jok mohero rabuon gi magira an kan achiel kuom jogo. To samoro be strungi moro mar majandlu. Kiketa mesa ni maber. Tidhi yudo rabuon moro ma bende omakore maber ok moro man gi tonde cha. Kichiemo miya kanyo jokama. Donge ya kiyieng makata ng'ato luongi titomo nindo odiochieng' kosariambo. Anyway, kithuolo ma bende wan godo sani wadwa dhi gi mama onyiswa ni cooperative kuma bende gintie. Ang'o matimore kanyo? Gin ang'o ma bende jo cooperative ng'iyo mondo giyude member kata achiel kuom jogi. Minwa, donge ibro terowa kuma cooperative ng'iyo? Wadhi nyara. Mondo wan be wane gik maber miseneno kidhi. Wadhiyo. Daher ni nyiswa nyingi gimitimo gi gimomiyo kawuono wantie kae. Gi nyinga iluonga ni Michael Odianga Onyuore. An kani kaka chairman mare South East Alego Sweet Potato Farmers Cooperative Society Limited. Kanya nitie kaka jakom. To bende nitiere value addition ma bende ng'ato nya yudo kuom rabuon kae? Rabuon gik mang'eny manyalo wuok kuom rabuon. Mopogre kod kunye gi chame kata uso mrao. Achiel kuom gigo rabuon gi gik moingo kata gik moko 10. Wan kaka group ma Cooperative Society wan gi lony kendo setiegwa maber ma rabuon inyalo loso go chapat. Wanyalo rege to waloso chapat. Rabuon inyalo loso ni cake.
Rabuon inyalo loso ni queen cake. Rabuon inyalo loso ni biscuit. Rabuon inyalo loso ni gik mwaluongo ni buns, gichalo kaka scones. Rabuon inyalo loso ni crisps kata chips mar rabuon ohingo chips mar murao, mar waru. Rabuon inyalo loso ni crackers. Ma crackers kawuono wating'o kata mna sample mage magie gin ma akum rabuon. Ma jomoko luonge ni chevra, jomoko luonge ni crackers. Mago gik maduto akum rabuon. Kuom rabuon duto be kendo ka walose bwarege, rabuon nyalo golo ni mandas. Rabuon nyalo loso ni sambosa. Rabuon bende kendo kilose maber inyalo kata madho juice mar rabuon. Ko rabuon en gima nyalo kelo gik moko mang'eny mopogore kod just gole puodho tichame. To koro nikech wawuoye chama kata cooperative mabende osebedo e group ma antie area ma wantie ni. Bende un ga godo chieng' muketo thenge no rome. To kuromo paro mage ma un wegi ubedo godo to ere kaka ini wuon kaka chairman. Kai kisebedo gi jogi neno mane kata igni 5 kabiro ineno ni grubu ni onego bed ni chalo nade? Grubu wani mar sa en marketing society. Mano matiende ni wan kanyo mondo ka ose farmers wa kata members use pitho to gikelonwa gik magikayo. To wakonyo gikawo to wayudo ni chiro e gini luonge ni marketing society. Wasego okang' mang'eny nikech kama ntiere nan chairman mar South East Alego men ward to wayaro badwa nyaka gembe wadonje farmers makuro bende kelonwa. Wange maber cooperative society marwa apart from wuoyo makoro wuoyo kani ni en god Koembe omako an gi farmers mohingo 100 to en gi potential ma jok mapuro rabuon mohingo 500. To chon kabisa nene wapura kaka individuals to nene kaka dhana farmer puro neno chal gima wapuro kaka opuro oduma ni pura tekni puro ni yudo chiemo. To waduogo wafwenyo ni gini nigi pesa kendo mohingo kata oduma. Koro sani mane wabet kane farmers wanene puro gigi chamas mamargi. Ma chamas mane gipuro gani nene ngani chama ka chama ni kod joge. Bang'e nene wariwre kanachiel. Bwaloso sakoni nikech ko sakoni konyowa number 1 i marketing mamagikwa gi. 2 sako wani oyudo apart from yudo nwa chiro koro kendo okonyo wa yore mag value addition. Mopogre kod kanyo bende through sako wani society wani farmers be koro gini gijingo kata dier mar access kata financial kata yudo loans moko nikech koro society en kaka ng'at ma individual to farmers wa koro nyalo yudo sako ka wamigi backup kata guarantee. To koro kwa wuoye kuma samuri wuoye wach loan kata wach mar pesa mabende konyo. Useyiero bank kata useyiero group mabende osebedo ka konyo korka manyo pesa gi gik makamano? En adier ni kane wachako kane koro wadonjo society luoro no makowa. But ne wayudo a friend in the name kati nying biluongo ni Equity Bank. Adiera ne gir hono kane gibiro nikech gisekonyo mang'eny. Kendo nyaka nyo wayudgi bwariwre kodgi gisetawa maber. Gisetawa maber yore mag training, financial literacy kaka dwati kod pesa wago kwa yudo. Gise train wa bende yore mag kata apart from training ma normal gise konyo wa kendo kata mni yore moko mag financial matiende ni members wa mane dibed gi luoro nikech samidwa puro rabuon nigi pek yore mag pure to Equity kaneno biro to nene ojiwowa bunene wa encourage members wa bodonji Equity Bank. Nikech kidonji Equity Bank kanyo nitiere gimwa luongo ni one till Equity
till ma koro members weni nyalo yudo chudo nikech gi chon ne bedo mapek mondo members us kata mondo yud chudo seche ma ng'ato kod mondo ibed kod gino ne one equity till number en 247247 yudo seche mo yudo chudo kanyo kaka farmers ana wuon for an example amedo kata chia gi nyinga ma koro loan be anyalo kata yudo ka kanyo nikech pesa na duto kora choko kanyo to yot na mondo timbe planning maber kiseche ma pesa na biro kanyo ichula gi kanyo koro yot kata ka dich moro maka kata nitie gimoro madwa timo to be anyalo yudo to be to kata mano kane members wase encourage bodonjo bo yaw accounts gi Equity nitie ni sama koro ise yaw one Equity till number no ma 247247 no yot mondo be gimi loan kaka individual minyalo improve kodo farm mari to kendo kata mana cooperative no bende yot mondo gimi loan mondo bende improve kodo the welfare mag members mamage. Koro un kaka members kata jo chama kata jo cooperative bende Equity osemiyo pesa moro kata gimoro ma un wegi kaka jo cooperative useneno ni oyo jogi omako badwa to gitimonwa kama ma e gima no ayudo kodgi. Adiera kuom individual members gisekonyo. An achiel kuomgi. Ma kane ne approach gi koro kendo adwa puro farm na moro mar rabuon to ne gidhimne account na to gi check on keche till na seyudo one Equity till number na seyudo 247247 ma account number en mana simbi en tich mayot koro ne gi check to information duto gin kodo to yot mondo gi ne gi supporta by improve members na nitie kata committee members na nitie kaka ma gin gi Equity account number ma bendo se konyre yudo loan through Equity bube wase improve kodo farm marwa bo increase kodo kata acreage ma marwa bende makoro aparo ni yuto wabro bedo maber mbele kakane. Nyakwa Ramogi Ajwang' nyaka sani wadhi kwatieko chenro majumani iwinjo kendo ageno ni bang'e ibdhiri yudo ari adek idhi konyori kaeto wan bende kaka japur samoro diher ni mondo wabi walimi inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke kaka pile wanasom ote wanane kuma ini wuoni nitie to wabro chopo gisani onyiswa kit value addition mabende ni ei rabuon kae koro an bende mae achal maka ng'ama osedhi kawe adhi bile abro nyisou ni to omit marom nade yiena mondo akaw thuolo mar goyo ni erokamano in mibedo kodwa chakre wachak tayo chenro ni nyaka sanie ka ruoth oyie wachak warom juma manyien luonga ni Alori nyaka Black oriti masani.